Enotieno ma tarik 14 dwe mar ariyo higa mar 2026 odiechieng' mabende idhialo kaka odiechieng' mar hera kendo ang'eyo ni odiechieng' ma kawuono weche mathoth osetimore mak mana en odiechieng' mana kaka pile iwacho ni hera en gino mapile omiyo chunyi kik tho poni ok iyudo maua poni ok ineno ka en odiechieng' mopogore gi odiechienge mamoko kaluwore gi mano bende nyaka ramogi chenro mar Nyadhi Wa kawuono warango mana weche mag hera kaachiel koda tuech wabiro bedo kanyo koda wendo ma en Sami Wamuri ma en achiel kuom jonyadhi mong'ere ahinya kaluwore koda kit tuech kod rwakruok mare. Wan kanyo gi Nyadhi Wa machakore saa 3:30 makamana gie sani wachao gi weche manyien e yo machuok. Tufanye mazungumzo na wakabila, tufanye mazungumzo na watenganishaji, tufanye nao mazungumzo. Wale wanaongea mambo ya shareholders, tufanye nao mazungumzo. Sisi hatutafanya nao mazungumzo. Jakom mar duond bura mar ODM Gladys Wanga owacho ni ODM ok bi donje twak moro amora kod kweth mabalo gi sirikal motelne kod Rigathi Gachagua. And then you have about 1.3 million people who need rehabilitation. That is not good for our nation. Nakada yango ni jo Kenya maromo milion 1.3 owinjo tere kuonde moyiedhi michiwe kony ne jogo matiyo gi yedhe mamero ji. Catch a pot, madam, at least more kwa kama amora de amore moruma kumi. Jo Kenya wuok oko kawuono mar dhialo johera maggi e sama piny ngima dhialo odiechieng' mar Valentines. Machiegni koromogi tudri kodwa namba mar ote machuok en 3:6 kao kamano bende Ramogi TV yudore e mbui duto mag oganda wanyalo kero twak kanyo machiegni nyinga Simfruzo Kinda jaloko marwa en Liz Otieno. Kawachako en jakom maduond bura mar ODM Gladys Wanga koro ogoro lai e kuoyo kendo loro dho ota mar ODM timo twak mora mora kod kweth mobalo kod sirikal mar loso riwruok mar siasa motelne yiero maduong' mabiro. Wanga onyanore ni ODM ok nyal wuotho e twech achiel kod kweth mar ogai ma DCP mano Rigathi Gachagua e yo mora mora. Kaka jafo marwa mar siasa Kristo Wino leronwa oramo ni ogibi dembo jatelo mora mora ma kwedo gwelo mar ogai margi manyien Laktar Oburu Oginga. Johera mag ODM kar chung od Brahma Lunga Lunga e kaunti Makwale kawuono ne kwoto pima mili mar machungwa ataro kod paro mag ji mathoth ni machungwa ochako tow. E romo mar jokanyo mag ODM e kaunti Makwale, jakom ODM Gladys Wanga otieko geno moro amora mar kweth mobalo kod sirikal ni ODM nyalo wuotho kodgi e yiero maduong' mabiro. Wanga oketo maler ni ODM ok nyal chiemo e meza achiel kod kweth moting'o gai mar DCP Rigathi Gachagua ma owacho ni nyayo siasa mag akwede kod pogo jopiny. Kuna wale hatuwezi fanya na mzunguzu na hao. Wale ambao wanaeneza ukabila, wanaeneza chuki, wanaeneza utengamano, wanasema kuna wale kabila kubwa na kabila ndogo, hao hatuwezi fanya mazungumzo na hao. Ninyi mnaonaje? Tufanye mazungumzo na wakabila, tufanye mazungumzo na watenganishaji. Wale ambao wanasema wapwani ni wachache wachana na hao, tufanye nao mazungumzo. Wale wanaongea mambo ya shareholders, tufanye nao mazungumzo. Sisi hatutafanya nao mazungumzo. Ne kweth machielo mar ODM makwedo cheno maloso riwruok mar siasa kind ODM kod UDA, Wanga oparo negi ni ODM ne okochak mar siko endara kendo wang'ni nyaka gibed e sirikal kata tek kata yot. Anaita kwenda katika upinzani akae katika upinzani. Lakini yule mjamzito wetu hatumzai msituni. Mambo yatakayotokea ni mawili. Aidha ODM itakuwa ni yenye kuunda serikali ama ODM itakuwa ndani ya serikali. Sisi tumemwambia kiongozi wetu Dr. Oburu Oginga ya kwamba sisi kama chama tumekaa katika opposition miaka 20. Ikifika 2027 tutaki kukaa kwa opposition tena. Kwa sababu chama inaundwa itengeneze serikali. Tunataka chama cha ODM iunde serikali ijayo ikifika 2027. Sisi ndio tukue serikali ama tukue part of coalition ambayo itaunda serikali. Nyinyi kama wanachunga mnasemaje? Ndalo machuok kende tok thicho oko jagoro margi machon Edwin Sifuna
Tend ODM ogolo siem mager ne jasiasa moro amora mar ODM mabiro kwedo kata nyiso achayo gai margi Dr. Oburu Oginga ni ibiro siemo ne dhoot mane odonjogo e ODM. Raila Amolo Odinga wakati mmoja aliinuka na akaambia hawa wabunge wote wa pwani nzima na Kenya kwa jumla ya kuwa musiwe na mambo ya CDF. Hakuna hata mmoja aloinuka na akamwambia Raila, wewe hufai kuwa kinara wetu. Iliwaumiza, iliwatia bughdha, lakini walimpa heshima yake ya kuwa huyu ndiye ambaye kwamba ni kiongozi wetu ambaye kwamba tuloweza kumchagua. Kuna vitu ambavyo kama chama usipofuata maadili ya chama na kutaka kuelekeza chama vyema, inabidi kidogo unasonga kando. Wale ambao wanaelewa na wataki kuleta mchanganyiko washikilie. Hakuna mtu tunachukia, hakuna mtu tunapiga vita, hakuna mtu tunafukuza chama. Wanga onyis johera mag ODM ni kik chunygi bed kod kihonko bang' tho mar ogai margi machon Raila Odinga, nikech gibiro dhi nyime kod lando injili mar Raila Odinga kata bang' tho mare. Chris Owino, Ramogi TV. Erokamano nya Chris, wadhi nyime koda weche mag siasa kama tend duond bura mar ODM koro koni achiel kuom twak ma gichano bedogo gi duond buch UDA en neno ni thuolo mar jalup jatend piny Kenya e yiero mabiro bedo miyo kata ibiro migi kendo jakanyo e duond burano mar ODM ema biro kawo. Magi ne giwacho e romo mane obagi e od bura kata kar chung' od bura ma Likoni Mombasa, kama bende ne giseyo Edwin Sifuna ma gikoni en andhoga ka giramo ni gisiro lwedo tend Oburu Oginga ma gikoni ema owinjore gi tayo twak e kindgi kod UDA. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. Tend duond buch ODM ne otimo limbe e alap ma Mwahima e od bura ma Likoni Mombasa e nyasi mane obagi gi jaod bura no Mishi Mboko mar chiwo basari ne jopuonjre. E romono, Fatuma Mohamed ma en jaod bura ma Migori ne okoni achiel kuom winjruok ma gidwaro e twak mabiro bedo e kind duond buch ODM kod UDA en dwaro ni jalup jatend piny Kenya e yiero mabiro bed miyo kendo mawuok ei ODM. If you want your second term, look at the women. Women are 28 million voters. As we go for negotiation, me as a woman with my fellow 28 women, we are saying Deputy President shall, will, inshallah, be a woman from ODM. Na baba akienda left, tulienda left. Akienda right, tulienda right. Na kwa mwaka 20 hatukuingia serikali. Lakini mara hii baba alitubariki. Akasema ikifika 2027, ODM haikui chama cha opposition tena. Lazima ODM ndio itaunda serikali ama itakuwa part of the coalition ambayo itaunda serikali come 2027. Nibende gikoni gisiro jatend duond bura no Oburu Oginga telo ne twak mabiro bedo e kindgi kod UDA ka bende giramo ni ok giikore mar twak gi duond buche mamoko mosebedo katemo kelo pogruok e kind oganda jo Kenya. Mnataka maendeleo, mnataka maandamano. Kwa hivyo kama unataka maendeleo, tumtume party leader wetu Oburu Oginga katika mazungumzo na watu ambao wamekomaa akili. Kwa hivyo sisi tuamheshimu ule kaka wa baba, maana huyo ndiye alikuwa kakake, na sisi tunataka kuwaomba wale wengine, si mheshimu mzee, si ana hekima, si atatulinda. Sisi tumemwambia Dr. Oburu Oginga ambaye ni party leader wetu, tumemwambia ya kwamba yeye afanye mazungumzo na vyama ambavyo tuko na sera sawa. Aanze na UDA ya Dr. William Ruto, alafu wasonge mbele kwa wale wengine. Chudo mar jogo mane oyudo masire kinde mag ng'anyo gikoni nyaka bedie ong'ala manyime e twak makamano. Na kwa bahati mbaya tulipokuwa tunapigania haki, tukimfuata baba katika maandamano, kuna wale ambao walipoteza maisha yao, kuna wale ambao waliumia, kuna wale walikuwa displaced. Na katika ile 10-point agenda ambayo baba alikuwa ameanza katika mazungumzo yeye na Rais Ruto, aliacha kama haijatimilizwa. Hata leo hii Mwenyezi Mungu tena akafanya miujiza yake. Akasema watakao saliti chama cha baba, mimi muniachie, nitamenyana nao. Akamweka jamaa mwingine, leo hii anakula nguruwe, kesho anakula kuku, kesho kutu anakula nyasi. Amepotea, amekuwa fisi. Adwa kuwa ujo thuru wagimuolo gi nguono.
Wariure wabed gimoro achiel. To jotelo mosechung' kodwa, mosechung' gi baba, mosewuotho gi baba, machalo Mishimboko, machalo Abdulswamad, gine mwamakre kodgi wadhi kodgi mbele. Magina giwacho e nyasino mar chiwo basari maromo shillings milion 75 ne jopuonjre manie od burano ma Likoni. Likoni Constituency School, zile shule za Likoni Constituency watapata 15,217,000. Hao ni wanafunzi 2,720. Adekta tunaomba Likoni mumpe. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawadhi nyime ni jatend piny William Ruto omol e piny Ethiopia e romo mar 39 mar African Union, romo ma yuayo jotend pinje mag Afrika. E romo ma kawuono, jatend piny okwayo pinje Afrika mondo ochwal dongruok e sekta mar thieth ahinya to e yor neno ni thoe mag mine makonyore kaachiel kod nyithindo ma inyuolo duok chien. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao ni kod ler. En romo mar 39 mane obagi e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Romo mayo jotend pinje mopogore opogore mag Afrika mano yawa yanga kawuono. E romo no jatend piny William Ruto okwayo pinje mag Afrika mondo ket mwandu kendo ger kembe maloso mwandu mag thieth mondo sir dongruok mosebedo ka neno e loso yedhe. Komedo ni sir mane miyo pinje mag Afrika bende medo duono. Recent sharp reductions in global health financing, including support to the United Nations Population Fund Supplies Partnership, threaten to reverse hard-won gains in family planning, maternal care, and birth spacing across our region. Kenya's response is to strengthen supply security through domestic capacity. We are implementing a 40% local procurement requirement to reduce exposure to external shocks. Jatend piny olero kenge ma piny Kenya ostako kete tim mar duoko midhiero maket kod mago. Through the new Social Health Authority, we are expanding prepaid access to maternal care. So far, we have facilitated direct coverage for 50,000 vulnerable adolescent mothers, guaranteeing antenatal, safe delivery, and postnatal services. We are onboarding a further 38,000 mothers to ensure that cost is never a reason a young mother is denied safe childbirth. Koloso e kinde romono, jatend piny Sierra Leone Julius Maada oyango ni thoe mag mine mapek e kinde magikonyore pod en achiedh nade e pinje mag Afrika. Maternal mortality is one of the clearest tests of leadership on our continent. Every statistic depicts a woman who left home expecting to bring forth life and did not return. Across Africa, we have made commitments to change this reality. We are clear about the causes. Women continue to die from conditions we already know how to prevent. Jatend piny William Ruto korka kore okwayo riwruoge mopogore opogore mondo sir pinje mag Afrika mar jiwo chenro mag thieth. We invite our partners to support accurate implementation and full digitization of this data within a national health intelligence platform. All these measures are anchored in Kenya's National Health Compact for 2026 to 2030. Built on the principle of one plan, one budget, and one accountability framework. Ma en limbe marochiko moyiedhi ma jatend piny William Ruto dhi e piny Ethiopia chakre ne donje e PC e higa mar 2022. Limbe bare mogik moyiedhi mar odiochieng' achiel e pinyno ne otimo e dwe mar 12 mar higa mokalo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kwan oganda jo Kenya maromo milion 5 oyangi ni tiyo kod yedhe mamero ji ka ji milion 1.3 oyangi ni owinjore ter kuonde moyiedhe michiwe kony ne jogo matiyo gi yedhe mamero ji kata rehab centers. Ma oyang kod tend duol mochung' ne kedo gi yedhe mamero ji e pacho ka Nakada e kinde mane giyawo ayanga juma mar kedo gi yedhe makamago. Efinya Kidi ni kod ler. E
kinde romo mane obagie katie grup ma jotije sirikal Kenya School of Government mayudore Lower Kabete Bore Nairobi. Jakom mar board maduol makedo gi yedhe mamero ji kata Nakada Stephen Mairori noyango ni kwan oganda jo Kenya madirom milion 5 tiyo gi achiel kuom yedhe mamero ji ka kwan maromo milion 1.3 owinjore yud chenro mag thieth e kuondego moyiedhi mag chiwo kony ne jogo matiyo gi yedhe mamero ji. Close to 5 million people are abusing one drug or the other, and then you have about 1.3 million people who need rehabilitation. That is not good for our nation. It is very expensive to treat a person who has already been addicted, and it takes quite a while for that person to come out. So we are saying we can make the decisions earlier and help our families, help our communities. Bedonia tamalo 26.6 ma jopuonjre mbalariany osetiyo gi yedhe mamero ji. En ranyisi ni ngima manyime mar piny Kenya ni kamarach kendo chal makamano nyaka rang matut. This disparity highlights a critical battlefield our youth are going through here in Kenya. The availability of drugs, especially near our learning institution, is a crisis that we must confront with unity and urgency. The present and the future of the country is at risk. Therefore, ladies and gentlemen, the question before us is not whether we are concerned. The question, and fundamentally so, is what must we do? It matters because the cost of inaction is a price we as a nation cannot afford to pay. Kaluwore gi jatatije man Nakada Antonio Merikwa, gigo mathiro lweny mar kedo gi yedhe mamero ji oting'o jogo matimo ohala mar uso yedhego ahinya to machiegni gi skunde kod mbalariany. Akweda kod miriambo ni yedhe mamero ji keto ng'ato bedo mariek. Unscrupulous business people, which the chairman has highlighted. I think that is the biggest challenge we are having, and we are pursuing these people. We'll pursue them. The law works in such a way that we'll attach their assets, go for their accounts, and ensure that they are prosecuted to get them out of the way. I want to implore upon Kenyans to understand that addiction is a relapsing mental disease, like any other disease. Kuoma, duol mar Nakada koro rango yore mopogore mag tieko chutho yedhe mamero ji pachoka ka jakom bodno osingo bede opara manyime maneno ni singo mar gero kuonde mopuodhi makonyo jogo matiyo gi yedhe mamero ji e counties duto 47 ochopi. And with the directive of the president as well, he did commit that to help those who are already affected, the government is going to build 47 rehabilitations. Each county will have a government rehabilitation. That's something to celebrate, and the national government is committing itself to build it. So the governors are only to give the land, and we will work as Nakada with the county government so that those who are already affected have a place that they don't have to pay a lot of money. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime ni riwruok mar jotije matie paundeke Kenya Aviation Workers Union owacho ni ng'anyo margi biro chakore saa asaya kochakore kawuono bang' notis mar ndalo 7 mane gichiwo ne 10 paundeke ma pachoka mano the Kenya Civil Aviation Authority rumo. Jotije paundeke go koro ywak ni KCAA ok dwar chopo dwaro maggi moriwo timo lokruok ne winjruok mar CBA mar 2015 e kind ywak mamoko. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. Riwruok mar jotije matiyo e paundeke kotelnegi kod jagoro margi Mos Ndiema oramo ni podi gibiro dhi mbele kod ng'anyo margi bang' notis mar ndalo 7 mane gichiwo ne KCAA rumo to pok ochop kare dwaro maggi kata obedo ni doho ne ogolo chik mondo gichung' ng'anyo no. The probability of industrial action is 99% as we speak. We are going to have a tumultuous week the coming week. Sitawaambia ni siku gani kwa sababu watajipanga sana. I will tell you. But it's enough for you to know that it could be today, it could be tomorrow, it could be the day after, it could have been yesterday maybe. Just prepare.
Diema owacho ni en owuon e yo maling'ling obiro nyiso jotije matiyo e paw ndeke seche mag chako ng'anyo koyango ni jotije mag KCAA ema biro kuongo. This will be the order without the specifics. KCAA will go first. Taka muelewa hapo. KCAA will hit first. In another 2-3 hours or at a time to be determined by me, we will have KAA waingie. Yan sasa. In another 1 hour, 2 hours, kama hakuna suluhisho, we are asking KQ wafanye nini? Waingie. Bende oyango ni jotije mag KQ nyaka riwre kodgi e ng'anyo ni mar gin bende chal mar lwasi mag-gi mag tich ok ni kare. The biggest reason why KQ will be in this is to stand in solidarity with the brothers and sisters at KCAA and KQ. Whatever you can do, KQ guys, whatever you can do to promote and aid the strike at KAA and KCA, do it. Riwruogno mar jotije ywak ni kuom higni ma haw 20 koro poko medgi osara ka bende CBA mane gichwe kogno e higa mar 2015 poko timne lokruok mora kata obedo ni nengo mar ngima e pacho kato medo idho malo. For an employee whose salary has not been reviewed for the last 12 years, 15 years, 20 years, how do we expect them to live? Wanaishi namna gani? Rent has been going up. Fuel has been going up. Everything, food, inflation, everything. Extra taxation. Giramoni ng'anyo margi ok birumo nyaka giyud duoko e wi loso CBA manyien kod neno ni jotije duto ma ondike yor orak ondike tich e yo ma ongirore. Your strike action haitaisha before we get an answer on the CBA ya KCA. Haitaisha before we get a satisfying answer on the issue of the right to representation. Haitaisha kama watu wako contract at KCA hawajapewa mabarua yao ya permanent and pensionable. A CBA is a right of an employee. When we demand for a CBA, we are demanding for a right that is provided in our constitution. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Hero kamana nya Joyce Oduor report ma Joyce no tero wa yweyo mokwongo chenro en maro imorena no ka oto ni tire ka Ongola Joshua wacho na Mogiler mathoth Ondigo Joshua following keenly from Lamu County. Jako gelo this wacho ni Marco Gelo Paporiang twist ka weche manyien chuponwa yo makare. Dana Urusi wacho ni onena waka intire Kitali. George wacho na Mogi TV nene yo makare niko ndani. Chris Adet kane olo Tok Kajiado South and Kodi. Ero kamana nya kwa Ramogi kekedhi mabor pod dogi weche mamoko. E chuny oganda wa ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber ok gin ga gik matek, gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo.
E dho nam Lolwe, geno ne tin. Kana mokwanyal dhi okwanyal dhi otong'o. Imbe pachi oseparo kata tich mwanyalo timo. Ka gin gi midekre kendo pachgi parore, gidwaro mana ni gitony. Ane mang'e lemo pi manenago mondo koro wang'ada ne paro kuonde mwadwa be yude pesa. Paro moro achiel ne odhi marach. Eka olweti keto kuom janabi bing'eni nyalo keti milokri chwarni. Nikech bedo maonge geno en gima nigi nengo. Pesa ok nyal lala e ot kaka onge ng'amo kawe. Kendo sama puonj maler olokre pesa, nitie kinde ma nyaka ng'ato chul. Kech biro loyo lemo, kendo gowi moko ok nyal duok. In gima rach niketo weche bedo matek, gima tin mana. In wadhi to wadhi akwang'uono. Tuk tapo e wi nam sinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakoromo gi jopiny e konde duto mapacho ka ne wuok oko mar dhialo joheragi e yore mopogore moting'o miyo gi mich mag maua, pesa, bago chenro mopogore e kind mamoko ka yo mar dhialo odiochieng' hera kata Valentine's Day gi dho ngere. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Tarik 14 dwe mar 2 higa ka higa en odiochieng' ma piny mangima dhialo e odiochieng' hera mong'ere gi dho ngere ni Valentine's Day. E boma ma Kisumu, picha mako ka jous maua odich e chuny bomano ka gigeno mar uso. Jonyiewo mopogore bende picha mako ka donjo kidam mar nyiewo mondo gidhial godo joheragi. Moko bende wuotho gi law makwar e apaya gi simbo ng'we yamo e ite chal ka gimanyo kuma joheragi nitie. Ka moko to bang' nyiewo maua obedo mos ka pod parore. Komachielo, picha mako ka johera moko idhialo gi mich mag pesa. Abiro manyo Valentine kawuono. Kawuono chieng' maduong' kabisa. Kokichiwo gini to kaoni ionge kwe ot. Kache pot. Madam at least mori kwa kama amora de amore moru makumi. Osedhiala gi zawadi nitie ot koremba neno nakal abia kaone maua. Tok mana johera kende emane idhialo kawuono. Weg kembe bende lero ni gidhialo jotijegi kod kastembegi mar nyiso gi hera. Waneno maber as a club ni chieng' ma ji celebrate joheragi, wan kaka club wa celebrate jomwa tiyogo kech en chieng' en era. En odiochieng' maber ma jo Guardian wachon kawuono gibende customers gi gibe kawuono gidhialo gi wine ma free ma kila ng'ato obiro imiyo flower. Komachielo bende riwruok mong'ere kaka Deo Ngima to nodhialo odiochieng' hera ka ginyiso hera ne nyithindo mochando mawuok Nyalenda, Manyata kod Obunga. Ewa mondo wa celebrate Valentine ni kod gi kwa chiemo kanyakla, twatimo gimoro amora kanyakla nikech nyithindo gi tete ok yud hera ni. Moko jonyuol gi osetho, moko bende odak gi jonyuol gi tok nyal. Koro gin ng'ama celebrate kodgi onge. Emomiyo wacho ni nyaka waketgi together, gin be gifeel ni gin gi familia. E gwenge ma Narok bende Deo 300 ne obiro kanyakla mar dhialo odiochieng' hera kod chenro mar timo ler mar alwora kaachiel gi chiwo kony mag taulo mag ria gi chiemo e kuonde jot mag jogo magoyo opamo. Today we want to meet our daughters. We want to show them love and we would want them to get out of that business. Jous maua to korka korgi ywak ni odiochieng' hera ma higa ni ohala ni piny kaluwore ni jonyiewo donjo mana kidam e kinde mabech maua to medie puodho. Wang' ni biashara ok ber ahinya nikech from the farm wayudo maua gi bei matek to koro wambe chuno mondo waus gi bei matek ma mokoro mano miyo customers ok ng'eny ahinya. Bende gitielo ni chik mane CBK ogolo machungo loso maua mag pesa kata mane boke gi dho ngere medo gi lal mokalo kalure ni giwito yuto mane giyudo nikech koro giluor tiyo gi pesa e loso michgo ne customers madwaro. Sani to waluor nikech sirikal notemo bwogowa ni
ni ok gidwa ni mondo dol pesa koro ng'eni wan waluor mar loso maniboke. But gisani to nwa yudo gi mang'eny to nwa tamogi to kata mana kastembe wabe noluor. Koro handwa dok chien maniboke ne miyo wawala kabisa. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Piny owacho kokalo kuom migawo mar jamni ka otenore kod apis mar jaod bura ma Awendo Walter Owino ochako gedo mar kar tiego jopuonjre weche mag thiedho jamni ma bende ong'ere kaka Livestock Health Training Institute. Kar tiegruok no igere gwenge mag Alara Mbija e sub county ma Awendo ka Juma miyawa mathoth. Jolo gedo ma kar tiego jopuonjre weche mag thiedho jamni ma Alara Nyambija e sub county ma Awendo ka itiyo kod omenda milion 350 en achiel kuom singogo ma jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo e kinde limbe mar gego mag Awendo higa mokalo. E gedo ma kar tiegruokni jobura ma Awendo Walter Owino ka okalo kuom omenda mar CDF ne osingo keto omenda tenge mar milion 50 ka jatend piny Kenya to ne osingo keto omenda tenge mar milion 300 e keto lekni e tim chenro mar gero kar tiegruokni koro chakore ayanga bang' piny owacho golo omenda mar milion 150 ka pis jobura ma Awendo ka okalo kuom omenda no mar CDF bende koro oseketo tenge omenda maromo milion 50 mar gedo. Winjore gi sirikal ni NGCDF biro golo milion 50 ma gidhi chako gero go laboratory ma already wasechako gero dhi mbele kacha. Then sirikal e bwo migawo mar livestock bende nonego bed ni golo milion 300. So e milion 300 manonego bed ni wuok e jo livestock milion 150 nyose gol. Jod bura ma Awendo Walter Owino mane wuoyi kinde mane ichiwo kar gedo ni ayanga ne jatimorak mor kod piny owacho mamalo ka okalo kuom migawo mochung' ne jamni e pacho kae wach ni chenro ni dhi kelo ber mathoth ne oganda e gwego ma Awendo kod kaunti ma Migori mangima. There's a first floor, there's a ground floor, first floor and first and second floor. It takes 2 weeks to complete. Kani kodonjo kaka wuonu mineno joma nie ng'eyagi to gidhi gedo kama koro onge chung'. Wageno ni kapok higa ni orumo to nego bed ni college ni oseger motieki ma nyithindo chako donje. Jopuonj biro bedo ka gi jopuonjre. Kaka gimigero kani nitie kaka osechako bero ngima joma ni ka nikech sama kata wachako gedo matin mar CDF ni tinwang'o ka nyithindwa oseyudo tich ka to joma oyudo tich ka gin mana nyithi kor gweng' ka. Jodak ma Awendo nyiso morgi kod gedo mar kar tiegruokni ka giwacho ni odhi jiwo wechego mag ohala kaachiel kod dongruok mamoko. Dongruok machalo kama ne owinjogi awinja kata wanenogi e pinje mabor to moloyo nyithindwa ka dhi manyogi Western, Central, kuonde mamoko. Wamor ni sani ka koro ma orumo to nyithindwa biro somo machiegni ka. Mokel kani oonge thuolo kate tawole mokele Alara ka pap kogendi ka ng'ama dikele gini to nong'a obiro somo ka gik moko biro yudore ka. Sebedo kowuotho kodwa kane owache jomoko ne ok par ni en gima nitiere. Gikone kane ochake ne ji ofwenyo kendo jopiny mor kabisa. Komachielo jopuonje ma logana 8 kod 500 sub county ma Awendo dhi yudo basari ka hukum CDF ma Awendo e higani. Chon kane kele chon ne giyiero ne gin go bagusi. Awuol wuod Awendo kokele imiye ng'ato ka ng'ato kata tin odidi dolo kar tin ne ot ka ot yude kanyago ne ero kamano maduong'. Jobura ma Awendo Walter Owino wacho ne gitiyo kod omenda mar milion 53 e chiwo basari e higani. Higani wachiwo total mar milion 53. Mancho apply ma nie high schools gin ji 8,300. So nyithinde 8,300 manie secondary schools gi colleges nicho apply. Kopogore gi mano wan gi nyithindo ma already dhi mbele masomo ma bende oingo 200 ma wachulo negi e institutions mopogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni paw tuke jaloch mar ng'we luoro gwenge e piny mangima Agnes Jebet ne onuo lwete e loch mar ng'we kinda kidieny mar Wakeini e piem mag Sirikwa Marathon mano bagi boma Eldoret. John Korir ne obedo jaloch e kidieny mar jomachuo. Agnes nosingo luoyo lwete piemgo kaka jaloch e tielo mar abich mar piemgo
ka otieko gi dakika 32 nyiriri 28. Masi Chepkemoi ne otieko namba 2 dakika 33 nyiriri 42 ka Catherine Manangole bende ne okawo namba 3. E kidieny mar joma chuo, John Korir ne otieko gi dakika 29 seconds 34. Amos Kiprotich namba 2 ne otieko gi dakika 29 seconds 49. Jaloch mokadho e kidieny mar joma chuo Daniel Simiyu Eboni ne otieko namba 5. Gachiel e tugo mar league mano tuge pautuke Mambaraki Mombasa. Loch makama wewe FC Leopards kaka namba 2 e chung mar league mapachoka points 3 to Gor Mahia. FC nigi points 37 seche ma jotelo e league Gor Mahia nigi points 40 kendo tugo de chung makinye Kericho Green Stadium gi Gor Mahia. Unachanjwa ndani na Wadri, kichwa chake Kesi, Darius Msaga Mnyambo anaurudisha kule ulipotoka, anakataa tena Kesi. Ya kwanza 7 kipindi cha pili. Unaletwa ndani huko. Kwake Darius Msaga Mnyambo anatafuta mguu wake wa kushoto, inaletwa huku kwake. Darius Msaga Mnyambo anafanywa madhambi. Kwake Masaba tena Kitsao. Shoko! Nyumbani Kilifi. Shoka anataka kujaribu mwenyewe mashuti ya mbali. Napigwa chini kwa chini. Kataseme pangua. Kile ambao amefanywa madhambi pale palipotoka ina Eric. Nekromogi weche manyien rumogi kanyo makmana kane wasingo wantiere koda chenro mar Nyadhi Wa kineno ka wendo sedonjo kama lich biwuoro ka bende wang'eyo ni kawuono odiochieng' mar johera mane thor wach mabende wadwaro ng'iyo kaachiel koda weche mag twech gi ng'awo tweche kaka janyadhi. Kamano den mondo mi wayue mana dakika 2 kaeto ka waduogo to wadhi nyime koda chenro mar Nyadhi Wa. Kik bai. E dhonam lolwe geno ne tin. Kanamo kwanyal dhi otong'o. Imbe pachi oseparo kada tich mwanyalo timo. Ka gin gi midekre kendo pachgi parore, gidwaro mana ni gitony. Ani mang'e lemo kimanenago mondo koro wang'ada ne paro kuonde mwadwa be yude pesa. Paro moro achiel ne odhi marach. Eka olweti keto kuom denabi bing'eni ng'ato nyalo keti milokri chwarni. Nikech bedo maonge geno en gima nigi nengo. Pesa ok nyal lala e ot.